Ero kama Dano Tieno kawadhi nyime ni rowere mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay okwajo siasa ma kaunti no kik ti kodgi e kelo koko e kinde rombe ma opogore kod liete. Rowere go wacho ni tim mar tiyo gi rowere mar kelo tulo osebedo kadhi nyime gwenge moko e kaunti ma Homa Bay ma bedo osekelo kata hinyruok. Ne gilose boma ma Homa Bay kama bende ne gikwayo hawi maber ne ogaye mar ODM Raila Odinga e dwaro kom mar bedo jakom mar AUC. Adwa kwayo jotelo te mawuok Homa Bay County ka ni wabeduru ranyisi mabeyo mar kelo kwe. Kutimo kamano to joma tindo man ng'eu bende biro dongo kamano koluoro joma dongo to kendo nyiso ranyisi mar kwe. Daher mar kwayo oganda wa e Homa Bay County. E kinde machien ka waseneno ka lweny bedo e liete ma our politicians odhiye, lweny bedo kuonde opogore, youths are targeting giritore kon gi kon mondo gidhaw. To daher mar kwayogi no oganda wa matindo. Waheruru tije lwedo nikech tije lwedo ema sani nyalo tim. Watimuru tije manyalo loko ngimawa e ngimawa makiny. Wan kaka joma tindo, wan behind elected leaders manoyier. To jok ma bende dwaro kombe magin tierego, bende ratiro mar chik mar Kenya oyienegi mondo gidwar kombego. Koro ka ji oromo kuondego mana gi kwe to chenro mag dongruok emwane to gik moko timre kare. Joma tindo waeure lweny, waereuru kendo dongruok ema wang'i ka wadongore wan bende wawegi kwatimo tije lwedo. Wabedo jogo mohero kwe kaka wasebedo kwahero kwe pile. Kik wayie mondo ti kodwa gi josiasa. Jasiasa moro amora kik tigo jende matindo e yore mag ketho kwe kuonde mantiere. Wabedo jogo mohero kwe, kwagoyo siasa, wagoro siasa gi kwe kod muolo kod era nikech bang' siasa pod wadong' joka ng'ato, wadong' oganda achiel moherore kendo man odak kanyakla.